Donjo kidieny mar ariyo mar chenro ni mar ramany piny kama bende wamenyo ni piny ka bende wanyisi go matimore pacho ka sani twak madunga bende gino mwako dhoga na jo Kenya en ringre ma osebed kae kwanyo taka makware kadak mukuru kwa njenga kaunti ma Nairobi omiyo dhio masane antiere kod wendona Eric Okeyo ma bende en jalo nyochego Margarita wadwa ng'eyo ni to gin weche mage moluoro tim makamanya kura mga jotelo mange ko timore to sirikal kara tendo bila na gin kanye dwoko giduto ang na miwa kanyo gi jalonyo ko ngamie thuolo moswa Eric Oimore Lidia mosa ni kwara mga joan kene machiegni ramany piny ni kora mogi oimore uru erokamano kuom bedo koda kawuono. Samoro tamo ng'ato kuma ng'ato chak godo Eric weche ma kamagi timore pacho kae to sechego bende wantiere gi sirikal mantiere kaka nitie nyiswa ni to ere kaka wagika kama wantiere ni ringre yudo kende kwanyo kagima gin yugi ma nyisango kido mar telo mar piny Kenya nyiso ni piny owacho ma wan go tich osetamo e yor arita mar jopiny nekech mokwongo dwarore mondo wayangi ni ker mar piny noting'o muma mowacho nobiro rito katiba mar Kenya to en bende e jalno miluongo ni Commander in Chief of the Defence Forces en bende e jakom mar gimiluongo ni National Security Council mang'iyo arita mar jopiny te to nyawinjo ka en bende owacho nobuok moloyo gi maiti mosefweny ni yudore kar taka manye oyude gieno mak mana wuoro ni to kanyo obuok dosechopo kanyo en owuon mon jo Kenya neni adier gini omake kake odwaro ni gineni chon kiparo ndalo mane wan gi jatend piny Daniel Arap Moi ne katho kao dhano 10 madhi mbele moingo matin 10 kadhi mbele to ne nyaka wuon piny chop kama gino timore kata ka ne en ajali mar matoka omiyo kwanyal bet ni wawacho ni ji otho sani 13 mosegole kar takano jomoko nye wacho ni kar takano nye wang' ng'ama wang'e onego bed ni sani en scene of crime moseriti ma onge ng'ama nyalo chope mondo koro kogai mar okwach kich osiepna Mohamed Amin ka koro wacho ni gitimo nonro ma kata iluongo ni forensic nonro mar science matut to onego bed ni scene no onge ng'ama ose interfere go kanye iwang'e ng'ama nye wang'e ng'ama nye wang'e ni ang'o manye opando aneno kogai kojolo mar police miluongo ni Kanja owacho no wilo bila te manye ni e Kware police station mano makosa nikech owilo gi ogolo gi kanyo tero gi kure kumano tabu achiel ogolo Kware to gin ma ging'e gik matimore to gin eme ging'e gima timore onego bed no wacho nwa niya no bila ka te oselony lao mar sirkal kuom gi itimo ne gi nonro to gin e oda ng'enge mane made wawinjo ok onyal wacho no wilo gi to koni maiti gi pod imanyo yot mondo bed ni moko pod ni ei Kware dipone nyabe ranyisi ni koro gi logo lwetgi kendo koro gionge kanyo ok ni dipo gise logo lwetgi nikech madhi donjo manyien kidhirgi to gibiro nyisi niya koka biro akia gimoro amora an kore kabiro to kata Kanja ni owuoyo ka en kure okia kuma Kware no nitie onego bed ni wawinje kata en be kuno sani waneno Kamin ndiko kalatas noyudo jalno moseyie ni en osenego wakeini 42 ni kendo koro okonyo gi nonro mondo koro ja Kenya opamne Amin itiyo matek ahinya yudo jalni e ndalo 3 kende to sama ne jalni nego ji 42 ni Amin nodhi wuoth kure
gi okwach kich te motelo negi ne gin e wuoth kure koso tijgi nochung gi ng'a kech ok inyalo wacho ni in gi ng'ama nyonego ji 42 ndalogi obila mag polis te nche chamo sara nyaka man Kware ka patrol nitie jomichulo gi jomiolo negi matokni gi pes jopiny mar patrol ere kaka ji otho 42 to kendo iwacho ni ji otho 42 ni ng'ani opimo ni mae kaka nyonego giga moko nyoromogo e kuonde mag math to kosedhi kodgi matin to negogi to yudore ka nyithindo matindo tindo Gen Z gi bende molal ikwanyo kotho molal ikwanyo kotho koro apenji japiny koro kia niya to jomiyude taka gi gin be gin na Gen Z moko manyolal koro ng'adgi matindo tindo koso magie to ng'ama nosemakni emogologi koro mae momino ka koro Kibaji dhi goyo japiny to kare koro ng'ama ritowa nikech ka koro jalni ng'at achiel kodwa wacho nonego ji 42 nonego gi pile moting' gi kende mong'adgi modhi obolgi kacha